Nisani nchire yo huchieg njope studio. Anchire kagi Pritchard moth. Jata TJ mano mar kindergarten experts international. Arwaki ni machieg ni Richard. Erokamano. Okang mari mokwongo mar bire TV mar Ramogi. Mani kawone odiochienga mokwongo mar donje TV mar Ramogi studio. Gombo moso nyikwa Ramogi duto koda jogo maok nyikwa Ramogi to winjo dhowani mondo giyuore budho wago mbaka e yore mag somo. Erokamano ahinya. Moth achak mana kode ahinya nyaka luore kod seyo e penj madongo dongo. Geno mara ni bende isewinjo seyo makamagi samoro kuom jonyuola, kuom jopuonjre kata mana weche manyiena ma bende wakelo ne nyikwa Ramogi jwang kinde ka kinde. Achaka ne kodi kaka jalonya ahinya ka itayo chenro mano mar duol mong'ere kaka kindergarten experts international. Seyo makamadi wach nango? Sharon, en wach malit ahinya e pinywa migawo mar somo. Ningeche seche ma janyuol okao mihia modero e skul otere mondo mi otimie maber, jopuonje oketo kinda ma osepuonjo rowere e skul, koro ka penjo obiro magitimo tiyudo ka ntiere bagni. To oken odiochieng' mokwongo, abro dok chien higa mokalo kane penj mar klas 8 midendo gi dho ngere ni KCPE yande ne duoko ne ogol. Toke ka noselande to nowachne jonyuol ni mondo oroboke machuok e namba mane migawo chiwo. To nokao thuolo maromo kata seche 3 mondo mi jonyuol ne yud duoko. Toke kanyo kata omenda mane ong'ol kao migawo maroboke machuok ni nende odhi kamano making'iye kaka sani bende ngima bedo matek, en wach matek. Kirango mane mar klas 12 ma bende yando nogolni, en wach ma lit nengeche mondo mi chenro mar pango penj nyaka time nyaka none magole oromo beni ka thuolo moromo ma systems duto romo beni icheko ma ging'eni timnegi testing ni koponi en kata mana through portal ka jonyuol odonje portal kacha mondo mi gi login gi yud duoko mag nyithindo to kowinjo beni en gima lokre nikech mani dhimo chir ma ji ni godo e migawo haswa migawo mar Kenya National Examination Council ma en migawo mosidh gi piny owacho mochung' ne nono penj e piny mangima. Kamano. Erokamano ahinya kuom paro makamano. Adhi e kaunti ma Kisumu, Halisa Ninago Obuon ma bende en jagoro mar riwruok mar jopuonje mar NAT bade ma Kisumu. Obuon, ang'eni seyo makamagi kaka jagoro e kaunti ma Kisumu bende isebedo kiwinjogi. Mage ma bende diwach ni do omako wang'i ahinya nyaka luore kod penj mago mag KCPE, KCSE